Wadhi nyime nyako Ramogi oganda ma oseyudo hinyruok kokalo kuom le mag bungu kaachiel kuom midhiero mag lokruok e kor lwasi. Sani koro biro yudo fungruok kaluwore gi piny owacho kata ni piny owacho osechako chwalo negi chudo mag omenda mar ywe pi wang'i. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler ewi wachni. Wach makama ne oyangi kod jatend migawo mar weche limbe Piny Malonza mani okoni chenro makamano mar chulo jogo gichako higani bang' piny owacho golo omenda maromo milion 958 e tielo mokwongo. We are compensating in terms of the rates that have already been prescribed by the Act. So this year, we've already kickstarted that, and we're very grateful to our President and the Deputy for giving us actually 958 million as the first bunch of compensation to our very own people. Jatend migawo no olero ni chudo makamano ne ochuno mondo gichak gichien gi jogo mane oyudo hinyruok makamago e kind higa 2014 nyaka higa 2019 kuma ne gitiyoe gi omenda maromo milion 326. For death, I had to relook into a greater span of 2014 all the way to 2019 so that I can pay and probably begin relieving the pain that our people have. So even though we've not paid all of it, we already have a budget of 1.1 billion that we are also planning to pay this year. And so we want to believe that we will be making a milestone in terms of compensation in this agenda, even after more than four to 7 years when our people had not been compensated. And so I think this is a milestone that we've done. Ewi mano kotenore kod weche oro mabende ne ochuo chieng' pacho ka higa mokalo. Penina oyango ni Kenya noyudo lal mathoth e kuonde rito le mag bunge kata national parks mabende osebedo kayuayo jolimbe kaluwore ni oro no ne omonjo pacho ka apoya ka piny owacho ne pok oketo ikruok malong'o mar kedo gi midhiero no mabende pod otimo lim tidi e kar rito le masavo. You realize that we were not prepared in terms of the drought because the need was very much and we didn't have enough budgets. But we saw our partners who quickly came in and they worked with us, and we really saved our wildlife, even though we lost. Just like another country, we lost quite a number of elephants. We also lost the much it was, I think, the giraffe, the elephant, and a few other species. Penina bende olero ni ikruok dhi nyime mar neno ni twak ewi lokruok mar kor lwasi mong'ere ni Africa Climate Summit moting'o jotend pinje 23 mag Afrika mabiro bedo pacho ka ochopo kare ka bende gisechako bero lap ma KICC kuma twak makamano ibiro bagie chiendo madhi muonyo omenda maromo milion 600. If you go to KICC today, it's very transformed. I've put to a tune of 600 million within that short period to actually rehabilitate quite a number of spaces within KICC. We've already mapped over 60 hotels that are going to host some of the key delegates. And of course, we are also preparing all the spaces that we have. Because looking at the registration today, we are seeing almost, we have over 12,000 registered. And actually, yesterday we learned that actually the numbers busted to 24,000, which is double. Kuom kinde, oganda gwenge mopogore pachoka oseyudo lal kod hinyruok kokalo kuom oro, oula, kaachiel kod le mopogore mag bunge. Kendo koro nenore ni okang' ma sirikal okawo maneno ni oganda go oyudo chudo kaka owinjore biro duogo geno mane oselal. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Ramogi mana kotenore kod weche mag lweny e kind joka dhano kata jok ochung' tir gi joka le wadhi nyime kamoro ni od bura mamalo koro ikwayo mondo non chik matayo chudo mowinjore ochul jok ma le mag bunge ohinyo kata oro chonge mag gino mano ruch oko e kinde mokalo kano yangore ni sirikal ne onge kod nyalo mar chulo kwan mamalo mag oganda
manayudo hinyruok e lwet le mag bunge. E kaunti ma Baringo kuom ranyisi jogo mikayo gi thuonde ma kwan gi medore piny Maru kamoko kuomgi wito ngimagi to moko bende ing'ado tiendegi oko kaluwore kod kwiri mager mawuok kuom thuonde kaka rachier kod fu e kind mamoko. E kaunti no ma Baringo Wilson Chepiegon orwake od thieth bang' thuond rachier kae ode gotieno konindo e ward ma Barwesa e Baringo North. Nong'ad lwete nyakwa Ramogi oko kendo fuondne mamoko bende koro chako tow ka koro geno mare mar dhi ngimane kaka pile bedo matin. MCA Mamogosho Mark Sialo ywago medruok mag kwan ji mathuonde kayo e ward mare ka koro dwaro ni mondo od bura onon kendo chik matayo chudo mag jok malweny e kind le mag bunge oserocho ngimagi. Jaod bura Mamogosho Ruben Kiborek to wacho ni chik makamano noruch oko kaluwore ni kwayo ma miriambo ni chwalo ne sirikal. The health centers, the hospitals are fully furnished with antivenoms, and I'd like to instruct my CEO, Winnie Border, to ensure that those areas of the lowlands, the arid areas of Mogotio, the dispensaries in those regions are fully equipped with antivenom. Ndio isaidia watu wetu. Kulikuwa na mswada bunge kwamba wale ambao wameumwa na nyoka wanafaa kuwa compensated, lakini hiyo ilitolewa. Tunaomba muiweze kuingilia kati ili wale ambao wameumwa na nyoka ama wameumizwa na wanyama wa pori waweze kupata compensation 100%, kwa sababu sisi Mogotio, mheshimiwa, nashukuru kwa sababu juzi umetufensia pale upande wa Nyalilbuch ndio hao ndovu wasikuje kuharibu mimea na kuadhiri maisha ya watu. Kwa hivyo pia tunataka hao watu ambao wameadhiriwa wapate compensation. Kulikuwa na sheria ya kukompensate watu mambo ya snake bites, lakini Wakenya na binadamu wakakuwa wajanja. Mtu anaenda kujidunga na mshumari na anasema ameumwa na nyoka, so ikakuwa ni ngumu kwa certain the true snake bite from the fake one. So imerudishwa bunge, tunajaribu kutengeneza sheria nyingine ya kuweza kucapture compensation ya snake bites. Jopure kaunti mabosia ijiwa mondo donjire